Jokenya miche gi miche kawuono nochope ka tiegruok makabete kamane chenro mar kawo joma nigi lony mopogore opogore mondo mi odhi otie piny mar Qatar ne dhi nyime. Chenro no ne nie odiechienge mar 4 kendo mogik ka sirkal nolando thuolo mar 8,000 mag tije e piny mar Qatar. Freddy Komondi miyowa kaka Uganda nowuok mar manyo kaka ginyalo dhi tiyo e piny mar Qatar. Chenro no mane ochakore chieng' tich abich ne ochopo e gikone kawuono. Karawere miche gi miche ne ochopo e kar tiegruok makabete kamane ikawe Jokenya mane gi lony mondo odhi ogo ondong e piny Qatar. Sirikal nyocha olando ni maromo thuolo 8,000 mag tije mag lwedo oidore e piny Qatar. Kata kamano, ji maromo 15,000 ne ochopo mar dwaro tijego e kar tiegruok makabete, ka kwan mang'eny bende yande ne osemolo KICC kamane chenro maket gi mano dhi e nyime. A high number of people were rejected. Remember, they needed 8,000 people. Here in Kabete alone, we experienced more than 15,000 people who wanted to do this interview and who wanted to the slots. And you find out that we were having two places. We were having here at Kabete and we were having at KICC. Jomane ochopo mar dwaro tijego ne onyiso lony ma opogore ma gin godo, moting'o gedo, wicho rangi e kind mamoko. Kata kamano, thothgi ne ok oyudo tijego bang' rem bedo gi lony mane idwaro, ka koro oyangore ni thoth Jokenya nigi obok mag somo to onge gi lony ma oromo. You can understand that those who failed were more. And as I told you, they failed because they don't have practical skills. Kuom mano, Moses Akawa ma en japuonje kar tiegruok makabete mane otelo ne chenro no, koro kwa rawere mondo odhi e sikunde tiegruok mag tije mag lwedo ka opone gidwaro tiye e pinje maoko. Theory skills is good, but let us work on our practical skills. If we have a mentality we want to go work abroad, I'm telling you, working for the Arabic countries, the west part, they need skills. Here there was no favorism, there was no who you know. They were taking purely skills. Simon Chege ma en achiel kuom jogo mane hapgi oleng'ore, wacho ni ogeno ni tijno dhi loko ngimane, kaluwore ni osebedo ka ogo lam kuom thuolo malach. Kitu ya kwanza sina kazi. Na hiyo opportunity in any case tufaulu itakuwa imenisaidia sana. Juu nitakuwa nikipata ile daily bread na itanisaidia at least kujijenga kimimi mwenyewe, juu kila mtu ako na goals zake in future, wenye ungetaka watoto wake wakae familia ya kwenu. Frederick Omondi, Ramogi TV, Nairobi.